Pod wantiere weche mag somo kama jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyango pok mar buge jopuonj mibiro tigodo e somo mar jograde 7 machakore ayanga chieng' wuok tich mar juma manyien. Buge makwan gi oheo $1.7 ibiro pogi kochakore kawuono nyaka juma manyien. Saukayo ne chakruok mar sekondar madundo machakore ayanga wuok tich juma manyien. Migawo mar somo koro kikore gi saa mondo tie kikruok makare mabiro siro chenro mar somo ni. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kawuono yango chakruok mar pok mar buge somo kod buge mibiro tigo kod jopuonj e tayo chenro mar somo ne jopuonjre mag grade 7. The approval of the grade 7 materials was achieved through a rigorous evaluation process by the KICD that involved many and several stakeholders. Several titles have been approved for each running area to provide a variety for the running institutions. This will serve as additional reference materials. Buge mag somo mibiro tigodo kod jopuonjre makwan gi heo $1.7 kod buge mibiro tigodo kod jopuonj e tayo somo ma heo 400,000 ibiro pogi skunde 20,000 mosepuodhi ne chenro mar junior secondary. Kane oloso gi jofwambo, Machogu wacho ni buge go olose rang'iny mamalo kendo golo siem ne sikunde mondo kik tem tiyo gi buge ma ok opuodhi kod KICD. Private schools are expected to use only the books that have been approved by KICD. And I want to repeat that, only the books that have been approved, so that they don't go to each and every material that is not relevant, that has not been approved by KICD. This is because the rigorous evaluation process ensures that the approved books cover the curriculum designs adequately and contain acceptable content, language. Machogu amedo kwa jonyuol duto mondo ne ni jopuonjre duto donje klas 7 maonge leo chieng' wuok tich juma manyien. The curriculum reforms are being undertaken within the national registration framework as informed by Article 53 of the Constitution, which recognizes free and compulsory basic education as a right of every child. Tok golo chenro masikunde mag junior secondary biro luwo bang' puodho sikunde mabiro tayo chenro gi kendo kawuono yango buge mibiro tigodo. Piny owacho ni oikore makare ne somo mar junior secondary.